Tim mar Azimio kod mano mar Kenya Kwanza ni e twak mar odiechieng' mar ang'wen. Kamitino ni twak mopondo toke to gibiro loso kod jofwamb weche. Kata kamano, Walter Nyambaga ni Bomas of Kenya. Walter, inyalo nyisowa ni to ang'o ma usewinjo kanyo nyaka ne udonj kanyo e seche mag okinyi korka gitieko thuolo ni? Koreka bura makamano rumo kendo bang' thuolo machuok ahinya, kamati mar Kenya Kwanza kod mano mar Azimio bitwak gi jofwamb weche thuolo machuok kochakore sani korka gitieko romo. Kaka inyalo nene pichni man kanyo e kar romo ma Bomas of Kenya, kama jotelo mawuok Kenya Kwanza kod mago mag Azimio osetieko twak margi ma kawuono mar odiechieng' mar ang'wen. Bang' thuolo machuok ahinya, gidhi twak gi jofwamb weche ka wachikane itwa mondo wawinjane ni to ang'o mowuok e romo makamano. Inyalo paro ni motelo ne mano romo makama osebedo ka go Lwanda kinde ka kinde, kendo osebed kichwogo moko kuom gigo mosebedo kamiyo romo makama gore piny. Bang' thuolo machuok ahinya, wawinjane ni to koro giwacho nang'o jotelogo bang' romo manotimore odiechieng' eri ma kawuono. Mago gin jotelo mag Kenya Kwanza, ka jotelo mag Azimio bende ni kanyono kama ne ginie twak chakre okinyi ma kawuono. Koro wang'iyane ni to ang'o mowuok e twak